Nyakorom gojwang dakika 38 tok sa pagario mar okinyi machiegni nonro mar gazeti matayi nyinga Sharon Ong'aw. Okinyi makawuono mana ka pile wantiere ka gazeti mar The Standard kanyakla kod Daily Nation mabende thor weche maneno komi pek en kaluwore koda yiero maduong' mabende piny Tanzania timo odiochieng' makawuono. The Standard okete kanyo ni Samia versus Suluhu. Daily Nation okete kanyo gi dholiech Samia eyes history as Tanzania votes. Kapo nono yiere kaka jatend piny mano mar Tanzania Nyakorom gajwang' odhi bedo miyo mokwongo mabende koro ibiro bed kiyiere lemono e piny mano mar Tanzania. Nyalo paro Samia Suluhu ne en jalup John Pombe Magufuli mano jatend piny mano mar Tanzania mabende nowito ngimane e higa mar 2021. Okan kenda antiere ka gi Joyce Oduor mabende osekeloni nonro osekeloni weche manyien misebedo gi ng'eyo gik matimore. Joyce roki ni machiegni ka nyalo mana nono gazeti okinyi makawuono wachaka gi Daily Nation. Ayro kamana inya Sharon. Gazeti okinyi makawuono mana kisewacho kalore ni pinyno mano mar Tanzania en piny ma kinde mathoth wantiere kod tudruok mang'eny godo kaka piny Kenya. Mane momiyo kinde ma odiochieng' makawuono gidhi e yiero margi to aneno ka gazeti bende koro goyo nyong'ong'a e gigo matimore e pinyno mar Tanzania kalure kod kaka jopiny mago maderoma milion 37 ma jopiny Tanzania ma odiochieng' makawuono biro bedo ka dhi e debe. To mana kisewacho mage weche duto ma gazeti omenyo. Aneno ka koro The Standard okete kae nochalo ka gima Samia nitiere ng'wech kende. Iwacho kanyo kod dho ngere nochalo kaka one horse race kalure kod kaka osebed ka ithiro chenro mag demokrasia manokedne kanyo kod Mwalimu Julius Nyerere. Noked ahinya mar mondo mi wechego mag demokrasia obed kare. Kata kamano e kinde gi makoro pinyno mar Tanzania dhi e debe. Iwacho kanyo ni king'iyo chal mar kor lwasi kuwuok Arusha kidhi Dar es Salaam kidhi nyaka Moshi en kata bedo ni kwe nitiere to jopiny nenore ka gima ok gimor ahinya kaloni nyaka sani koro giluto mbulu e kinde makoro gintiere kod luoro ling bege ling. Kata kamano kama gintiere sani en kama ok ginyal ringo ma e gima gintiere koro nyaka gidhi giluto mbulu giyier jatend piny ma koro biro bedo katelo negi e thuolo mar apane ni higni 4 mabiro. Nyakorom gajwang' wachaka negi Daily Nation. Daily Nation ondike kanyo ni Samia eyes history as Tanzania votes. Nyakorom gajwang' winjo kanyo ni moheo joluto mbulu milion 37 mago mag Tanzania biro bedo kawuok oko e debe odiochieng' makawuono. Kata kamano Joyce wacho makama kisome ite mar 4 gi mano mar 5 ng'endo ok ni Samia ochung' mana kende nano kanyo ka duond buche 17 ogolo jochung' maggi. En ni jachung' mar gi Nyakorom gajwang' mong'ere kaka Tundu Lissu mabende osebedo ka balo kod piny mano mar Tanzania. Wang'eni nodonjne kod ketho mar treason ma nyaka sani pod ogeng'ne doho nyaka sani. Kata kamano natemo ng'e ni Chadema bende gintiere koda ng'ato. Chadema e chama mar Tundu Lissu Nyakorom gajwang'. Chadema tonge koda ng'ato. Ema ni achiel kuom jodito mag Chadema mong'ere kaka John Heche bende nomak kanyo bang' ka nosechope kopo mano mar migosi Raila Amolo Odinga. Koro wach mano mar duond buche mabende nitiere dibed ni kweth mapingo piny Tanzania yom koso dibed nang'o nikech magi ji 17 chama 17 mabende nitiere koda jochung' mopogore opogore. To Samia Suluhu no emiwacho ni chal ka gima nigi oteko. Onyalo bedo ni en one horse race nikech wacho ni ka otudore kod duond buche 17 mane koro temo mar mondo mi ochunga jogo ma koro biro bedo ka manyo koma mano mar tend piny mano ma Tanzania. Wantiere kod mano ng'at miluongo kae ni iwacho ni nitiere ACT Wazalendo mane ochwalo jal margi mano Luhaga Mpina mar mondo mi obed kaka achiel kuom jogo malaro kom tend piny Tanzania. Kata kamano mokwongo ne otame, mar ariyo ne oyiene kendo ochako tame mar mondo mi kik olar kom makamano. To kotudore kod mano mana kaka isewacho chama mano mar Chadema mano ma otelne kanyo kod jatende mano Tundu Lissu ma sani koro podi nitiere jela. Kaluwore kode wacho ni kama entiere otwe kumoro odinne kumoro nitiere joma moko ma gin bende ne oketne gi kuma mar tho e jela kacha. Iwacho ni moko kuomgi osewuok oko mano kata kaluwore kod Tundu Lissu moko kuomgi osewuok oko kata kamano ento pod imedo dinne kanyo. To mana kaka wasewacho ni yiero mano mar piny Tanzania en mano mabende omakowa kaka jo Kenya. Nitiere jogo ma kedo ne ratiro mag oganda ahinya to mago mawuok e pacho kae nikech nyaka sani wacho ni pinyno mar Tanzania ne oluongo nyaka joneno mawuok e pinje maoko mano koting'o mago mawuok e African Union, East African Community kaachiel kod Southern Africa Development Community ma nyaka sani koro biro bedo ka oro ji mondo bi ochope pinyno mar Tanzania odiochieng' makawuono bed joneno e kinde ma giluto
Luto Ombulu. Nyaka sani bende wantiere kod jakedne ratich oganda mawuok e pacho kae Martha Karua ma bende en jatend duond bura mano mar People's Liberation Party. Nyaka sani en koro nowacho ni yiero mano mar pinyno mar Tanzania ochalo ka gima oseyangi, nosebedore onyiedhore lela ni seche moko Samia Suluhu ema koro dhi Luto Ombulu. Nyaka sani koro wacho kae ni Tanzania onge yiero moro amora. Wacho ni nyaka sani koro magi gin mana chenro mago mag thiro weche mag demokrasia e pinyno mar Tanzania. To par ni Martha Karua en achiel kuom jogo mane kinde mane gidhi Tanzania mondo giwinj buch Tundu Lissu. Negi bedo deported, ne oduogi e pachoka matene no komigi kata thuolo mar chopo e doho kacha mondo gichunga kod Tundu Lissu. Magi gin mana weche ma nyaka sani koro pod waketo wang'wa mar mondo mi wabu wabed kwaneno ni to bo bedo kodhi e yo machalo nade kawuono. Yiero ma kamanya koro mgajamu na kaka Jugazeto ndike ni obro bedo koloso historia wan bende kaka piny Kenya wabro bedo kwacho wang'wa waketo nyong'ong mar neno kaka yiero ma kamano ibro bedo ka itayo bende tok marwa mokwongo chenro mar piny nyawadwa Cleophas Oluoch dhi bedo koda welo mar nono yiero mano mar Tanzania gi kaka yiero makama bende biro bedo ka mulowa kaka oganda mago maga jo Kenya. Kopogore gi mano mana mapiyo piyo ite mar 7 nyakoro mgajuanga bang' tho mano mar migosi Raila Amolo Odinga chieng' tarik 15 mano ma dwe mar 10 ma bende wantiere ni jumbe hawariyo chakre na migosi Raila Amolo Odinga ng'ielo rengo. Kata kamano e ite mar 7 Joyce welo piny maru odiochieng' welo pod medo nyonore opoda fam nyakoro mgajuang to giner mamako dhok en maua ma bende welo medo tero. Ineno kanyo koro ochuno jogik ma bende osebedo ka nyaya rita mano opoda fam kango ka Jaramogi kinde ka kinde bang' ndalo 2 gineno ni maupe oywe mar mondo mi moko mochako to gigol mar mondo mi onenre makar. Iwacho ni nyaka sani koro liel mano mar Raila Amolo Odinga kata kamane okete Raila Amolo Odinga kar yweyo mare mogik e kama poko ne kalore kod kit maupe mago miluongo kanyo kod dhongere ni wreaths mosebed ka itero kanyo. Iwacho ni e tulo mano mar juma achiel mana kaka isewacho welo mopogore opogore osebedo ka dhi kuro. Kopogore kod mano wang'eyo ni nitiere kata jotelo mago ma wuok Kikuyu leaders kata jodongo ma wuok e gwengego mag Kikuyu mago elders mano kotelne gi kanyo kod jaod bura mano Mandea George Kariuki gin bende ne gi lemo liela mano mar Raila Amolo Odinga kendo ne giketo kanyo maua margi. Nyaka tok mano bende nwanno ka nitiere dhoka mane gichwalo ne familia mano mar mosenindo Raila Amolo Odinga. Kopogore kod mano bende nitiere kweth mano mawuok e kaunti ma Kilifi ma bende ne olemo mano dala gi Raila kane otelne gi kanyo. Nitiere kanyo kod iwacho kanyo ni kachiel kod jakom mano mar duol mar governors ma bende en governor mano ma Wajir mano Ahmed Abdullahi kachiel kod mane en jatend migawo mochung' ne wechego mag arita Fred Matiang'i. Mago gin mana moko kuom jotelo moseneno kochopo e dala Raila. Odiochieng' manyoro bende nwaneno kanyo ka mane en governor e kaunti ma Migori Okoth Obado en bende nochopo kanyo. Mana nyiso mana picha mar kaka jopiny kit hera mane gintiere godo kod ne gintiere godo ne Raila Amolo Odinga emomiyo kata e kar yuyo mare mogik koro gineno ni ber ka gichiwo ne luor mare mogik ka gitero ne maua ma kata obedo ni bang' ndalo 2 tigologi kaloni ni wang'eyo ni maua bende koko rit maber to wang'eyo na inya rit manitiere kacha iketo gi aketa kacha to ng'ama chiwo ne gi arita makare onge. Bang' ndalo 2 seche moko koro gituo igologi mar mondo mi joma moko kobiro to nyalo yudo nafas ma ikete moko. Tadira makende kineno koro mna tipo mopogore opogore ma bende osebedo ka wuok kango ka Jaramogi nyakoro mgajuang. Iwacho ni maupe ma kamago gin fresh. Gin maupe nyakoro mgajuang nyalo we kata ni liel notimore kata mna no ik gisechego. Kopogore gi mano bende ite mar 7 bende Junet Mohamed nyakoro mgajuang jaod bura mano Masuna East bende lero kaka rombo mare gi jatend gi migosi Raila Amolo Odinga nogore Luanda nyakoro mgajuang bang' tho mare. Wang'eni migosi Raila Amolo Odinga nong'ielo rengo chieng' tarik 15 mano ma dwe mar 10 mano mar dwe mwa wantiere ni. Kata kamano noyangore kanyo ni Junet nanego beni romo gi migosi Raila Amolo Odinga e piny Dubai mano chieng' tarik 16. To wach makama bende aparo ni Oburu nolero otieno manyoro ne ntiere twak kod Trevor e duol. En bende nolero ni nanego beni giromo gi ogai mar ODM ma bende nowada gi chieng' tarik 16. Kata kamano romo kamano koro nogore Luanda bang' tho mar migosi Raila Amolo Odinga. Ka koro Junet Mohamed wacho kae ni mosenindo
Prime Minister machon ma pacho ka Raila Amolo Odinga ne ok nyal timo gimoro amora ka ok osumo paro kata ka ok oloso kode. Wacho ni kinde mathoth ne onyalo gocho ne mar mondo mi gibed piny mondo giluo. Ne gilose weche mopogore opogore kowuok e wechego mag ohala nyaka e wechego mago mag siasa. Wacho ka ni kinde mathoth jomoko ne wacho ka ni many people just saw Baba doing something. Matiende ni joma moko neno mana ka Raila Amolo Odinga timo mana gik moko. Nok ging'eyo ni nitiere ng'ato mano machalo kaka Junet Mohammed maseche moko ne giporo godo wacha e tok tent kacha. Koro ma apani ma en mana sigana ma koro ndik mar lero kaka nyalo bedo ni jomoko pod nitiere kod lit e chunygi nikech ne gisepango ni gibiro bedo ka giromo tarik 16 to bedo hawi marach ni tarik 15 mowinjo bed ni tarik 15 ema koro Raila Amolo Odinga nowito ngimane. Kendo nyaka sani koro giwacho ni Raila Amolo Odinga ne oweyo kaka gibo bedo ka gipango duond bura margi. Giwacho ni gibo bedo ka giluwe mar mondo mi duond bura mano mar ODM kik ruombre piny. To ang'e ni magi duto timore kalore ni higani ema ODM rwako higni 20 kaka duond bura maduong' mogik e pacho kae. To bende kisomo sigana ma kamanya kwa Ramgajwa ng'ini Junet ni bende nochako telo ka pod otin. Iwacho ni kaka nomakore gi migosi Raila Amolo Odinga nomiyo obedo jatelo nyaka Ramgajwa kintiere koda higni 25 ne en mayor e county mano ma Migori kintiere koda higni 25. Gisani bende wang'ini en minority leader mano jatend kweth manok e od bura maduong' ma pacho ka. Mapio pio ite maraboro nyaka Ramgajwa Oburu Dr. Oburu Odinga nyaka Ramgajwa bende en senator e county ma Siaya. Bende gisani kaluore ni sani omako lemo mano mar ODM e yor kojolo. Wacho ni en jatend duond bura mano mar ODM e yor kojolo. Wacho ni osebedo gi rombe mopogore karamna kopogore gi mano bende kana somo sigana makama otire manyoro bende notemo lero moko kuom mise ma bende ODM nitiere godo. Kana somo sigana ma bende Justus Ochieng ondiko. Oburu wacho ni pile ka pile kodhi office oyudo tray mopong' koda proposals ji mopogore madwaro mar mondo mi orom kode e kinde gi mabende koro omako lemo mano mako jolo kaka jatend duond bura mano mar ODM. Bende wang'e chenro mopogore mabende ODM nitiere godo mabende ne gilando jumani. Nyaka sani koro wang'eyo ni ODM toka nosewito gai margi mano Raila Amolo Odinga nikech aneno kae kopogore kod kata Oburu Oginga jalup Jakom mano mar ODM mabende en governor county ma Mombasa mano Abdul Swamad Nasir nyaka sani koro wacho ni tho mano mar Raila Amolo Odinga oweyo wuoche maduong' ahinya ma koro ng'ama biro bedo ka pongo kata donjo e wuoche no biro bedo matek ahinya. Wacho ni wuoche makamano kata bugo ma koro Raila Amolo Odinga oweyo oken mana e duond bura mano mar ODM kende to nyaka e gwengego mago mag Nyanza. Wang'eni gwengego mag Nyanza kinde mathoth ni wacho ni en backyard mar duond bura mar ODM. Wacho kanyo ni magi duto timore kata obedo ni duond bura mano mar ODM kokalo e nek margi ne oyango Dr. Oburu Odinga kaka jal ma koro biro bedo ka telone mano duond bura mar ODM e yor kojolo. Wacho ni yiero Dr. Oburu Odinga ne wacho ni en kaka yorno maneno ni e kindegi ma podi gintiere kuyo gidwaro jal manyalo kelo gi kanyakla. To jal manyalo kelo gi kanyakla giwacho ni en jal ma wanyalo wacho kanyo kod dhongere ni loyalty mare ni Raila Amolo Odinga ka achiel kod duond bura mar ODM onge ng'ata manyalo penjo ni to bende en jadiera en ng'ama ok ben dhogowa e kinde mabiro mbele. Apani mane gimomiyo jotelo manitiere ODM kacha nokawo ting' mar miyo Oburu Oginga lemo mar bedo ogai mar ODM e yor kojolo kaluore ni adiera ne omakore kod Raila Amolo Odinga nikech kata ka ni winje kinde mag liel winjo kanyo kata kaka mama Aida ne wacho ni adiera Raila kod Oburu ne gimakore ahinya matiende ni kopogore kod bedo owete bende ne gin osiepe ma onge siri mar Raila maseche moko Oburu ne kia. Mane gimomiyo ODM bende ne wacho ni kaluore ni mae ng'ama koro ne en osiep mangita ne Raila loyalty mare ne Raila nyaka koro wamiye mana lemo makama kaluore ni ok onyal ndhogo Raila kata e tho mare. Kata mna kamano kinde ma bende Oburu bende nachiwo neno bang' tho mar owadegi bende noyango kanyo ni en kanyakla kod ogai mar ODM mano migosi Raila Amolo Odinga ne gidongo kaka rude. Kata kamano kaluore kod sources wacho ni jogo eko ma bende nation odadhogi wacho ni Oburu noyier kaka jatelo makojolo mar ODM kaluore gi 3 factors. Mokwongo lineage ma bende Joyce sebedo kiwacho loyalty kanyakla kod legacy. Eite mar 10 nyaka Ramgajwa weche motenore kod thieth. Report makama nasomo mahum nono. Ing'eni osuptal mago ma pacho ka iwacho ni
medruok mago mag mine mayach madhi konyore Nyakwar Mgajwang' pod medore. Mine mayach pod medo tho Nyakwar Mgajwang' kanyakla kod nyithindegi matindo tindo. Nitiere nonro Joyce mabende notimi higa mar 2024 mano mar Preventing Child and Maternal Deaths mabende notim kod duol mano mar USAID. Noketo piny Kenya e rang'iny mano mar namba 4 e pinje mago mag Afrika mabende pod mine mayach pod medo tho. Manyaka sani aneno ka jatend migao mochung' weche mag thieth Aden Duale ogolo koke wacho ni osuptende mabende biro bedo ka chiwo report mago mag thoe mag mine madhi konyore ibiro bedo kimayo lesen. Nyaka sani Sharon anno ka nitiere namba moket kanyo to mano namba maduong' ahinya nikech anno ka gazet mar Daily Nation key figures magiketo kanyo kwan mag joma mine mano wito ngimagi e kinde mag nyuola 7,764 mano joma mine mano wito ngimagi e kind higa mar 2020 nyaka higa mar 2024 mano kaluwore kod report mawuok ka migao mochung' ne wechego mag thieth e pacho kae. To wacho ka ni atamalo 40 mano mar ute thieth ma Kenya kae nitiere kod mano nyalo mano mar neno kaka ginyalo rito joma mine mapek e kinde ma gidhi konyore. Kata kamano ma en namba maduong' ahinya mowinjo bedo ni idwoko piny nikech ok en gino makare ka ng'ama miyo oseting'o ich kuom thuolo mar dweche 9 seche moko osebedo kodhi e klinik kaka e yorno mowinjore kaeto bang'e kinde ma koro winjo bed ni onyuola kendo bedo momor kod nyathine to koro bedo gino marach ahinya nowito ngimane. Kendo ripot ma kama ng'in nogolo odiochieng' manyoro e kinde ma koro ne itemo noni kaka inyalo rit ngima mago mag joma mine kaachiel kod kata nyithindo mayoma ma inyuolo ma kik wit ngimagi e kinde ma koko nyuolgi. Ang'e ni ripot ma kamano en mano mar RMNCAH investment case mano mar 2025, 2026, 2029, 2030 makoro ne temo ng'eyo moko kuom achiedh nade makoni kod kocha ahinya to e wechego mago mag chwalo omenda manyalo miyo joma mine irito ngimagi e yo makare ahinya te kinde makoro gidhi nyuol. Wan yudi thuolo mar somo report ma kamano Nyakwar Mgajwang' ite mar 10 bende piny kanyo Joyce nitiere wach mabende nwachiwo godo diche manyoro mabende obwogowa kaka oganda mawuok e gwenge mag Luo Nyanza. Maundu osebedo ka medore Nyakwar Mgajwang'. Odiochieng' manyoro chieng' tich ariyo kar saa 12:30 mano mar okinyi. Nitiere wuoro moro mong'ere gi nying mar Patrick Okelo mabende en jadak mano mar Keio Village mane kaunti ma Kisumo mabende noyud kotimne manto wacho ni gin timbe mag anjao nikech wiye nochodo ng'ado oko king'iyo kata mana duong'ne bende nitie kaka nong'adi en ang'o moko osebedo katimore. Wach ma kama odiochieng' manyoro noyud koda jabodaboda jariemb apiko mabende nodhi nyisa obila mosebedo Achego Police Patrol Base. Nyaka sani koro iwacho ni nitiere nonro mabende pod itimo kod obila ka jatend obila nyaka sani koro pod ihum nono ni nyalo bedo ni ang'o momiyo nek ma kamae notimore kaluwore ni pok giyudo gino mane miyo ng'at nyalo timo tim makoch kamae ne Patrick Okelo ma jahigni 41 ma koro ne en mana jariemba tractor kata tractor driver mawuok e gwengo mag Mawego e kaunti ma Homa Bay. Nyaka sani koro wacho ni nyaka sani koro gitimo nonro mar yango ni ang'o mane nyalo miyo ng'ato nego wadgi e yo makoch kamae. Wacho ni nyaka sani pod gitimo nonro kendo jogo ma ibro bed kiyudo kod ketho ibro bed ka ikaw negi kum mager kaluwore kod chike ma pacho kae mano kaluwore kod jatend obila moyang nyinge kanyo kaka Derrick Ombaka ma en Muhoroni Sub County Police Commander. Iluonge ni Frederick Ombaka. Lakini en chiro mane ng'ato nyalo bedo godo Joyce nikech king'iyo kata mana wi ng'ato ng'ute nitiere choke mantiere kanyo mi ng'ade ma wi ng'ato wuogi michak idhi e duong' ne Nyakwar Mgajwang' en ang'o moko osebedo katimore. Gino marano obila biro bedo kacholo nonro makende mano mar mako achich ma bende itudo koda tho mano mar Patrick Okelo. Gimomiyo akia ni koro gazeti mar Daily Nation okete kae ni personal feud or ritual killing. Ne nyalo bedo ni ne gigwandore gi ng'ato ba ng'ato nege kama kose nyalo bedo ni gin din moro makoch makoro ne temo timo maundu makama kata kamano wageno no obila biro bedo ka timo nonro mondo yang no anene ta adiera ang'o mano timore. Nyalo mako dhok kata kamano ringre mano mar Patrick Okelo to nosechwale kar kano ringre mano ma Otho Hospital Mortuary e kinde ma bende nonro mar postmortem mano mar yango gino ma bende nokelo tho mare bende koro biro bed ka itimo. Mano ma pe ite mar ariyo 12 odiochieng' manyoro bende piny Kenya nwachiwo gi masira mano mar kalapapla ma bende noting'o jowuoth mana itero
Masai Mara. Iwacho ni bang' thuolo matin kana giseidho kalapapla no ne gidho kar saa 2 gi dakika 25 bang'e kalapapla ma kamano noruombore piny. Ji 11 nowito ngimagi, mano moriwo Ja-Kenya achiel, na nitiere kanyo ji 8 mawuok e piny Hungary kanyakla kod ji 2 mawuok e piny German. Nyaka sani wacho ni kalapapla ma kamano ne dhi Riko Chomo, mano Kichwa Tembo Camp mayudore Masai Mara, ne giwuok e wengo mag Diani. En gino malit ahinya kaluwore ni magi ne gin jolimbe mane wuok e pinje maoko ka koro gibiro limbe e pacho kae, to kuom hawi marach ne giyudo masira kendo giduto ne giwito ngimani. Wacho ni gwenge ma kamago osebedo kod koth mapek mosebedo ka chwe, ma seche moko ne omiyo ne chal mar kor lwasi ok ber. Gino miluongo kanyo kod dho ngere ni fog bende nyalo bedo, akia ni fog chiluongo no ong'wengo bende ne ng'eny ma koro seche moko ne nyalo miyo kata jariemb ndege no ok nyal nene e yo makare. Kata kamano wageni pod itimo nonro matut mar yango ni to en ang'o mano miyo ndege makamano olwar piny. Ndege makamano mana kisewacho ne mana dakika matin kende kanosewuok mano Diani Airstrip, a few minutes, mana dakika matin ko tok saa 2 mar okinyi manyoro ema koro masira makamae notimore. Wacho ni ndege makamano ne en namba 5YCCA ma osebedo ka en jogo mataye en Mombasa Air Safari mane koro olwar piny, mano e gwengego mago mag Nyando mayudore Matugu e kaunti ma Kwale. Kendo koro toka noselwar ne macho muoche, gino makoro ne obedo kata mapek kata mateka e yudo moko kuom fuondi mag dend jogo mane nitiere masira makamano. Wakwayo mar mondo miyo tim nonro matut ka wakwayo Nyasaye mondo ket chuny jogo manotho e masira makamano kamokwe. Nikech odiochieng' manyoro bende nwaneno jagoro e bwo immigration mano Belie Kipsang bende nolimo kar masira makamano. Sani chenro bende dhi nyime mar yango ni ji 11 mano owito ngimagi gin jomage, nikech nang'isi ni achiel kuom gen pilot mano jariemb ndege ma pacho ka, 8 kuom gi wuok e piny Hungary ka 2 wuok e piny mano mar Germany, manyaka sani pod itimo nonro margi. To Joyce nyalo bedo malit nikech samoro ng'ato wuok e piny gi biro timo limbe pacho ka intiere kod asiso, bang'e report dok thurgi ni nowito ngimane. Aparo ni engineers Medusa nego bed ni bende ong'ie ndeke makamagi, nikech nonro yango ni chakre dwe mokwongo mar higani nyaka dwe mar 8 mano mar higani, iwacho ni there are 5 fatal crashes mago masiche mago mag kalapapla madirom 5 mosebedo katimore. Ndege makamagi luongo ni light aircraft. Ka neno kuna ndege makamano kapok nowuok, neno kido mare kaka nitiere. En mana geno mar nonro bende ibiro bed kitimo mar mondo mi familia ma bende otho mar mondo binyisgi hesa mowinjore. Odiochieng' manyoro bende waneno kanyo ka jatelo mochung' ne wechego mago mag wuothe pacho kae mano Davis Chirchir, en bende e ote mano chwalo nowacho ni ndege makamano ne owuok Diani kar saa 2 gi dakika 25 kendo ne olale yamo, gino miluongo kanyo kod dhok mar riembo ndege ni lost radar contact mano gi Mombasa International Airport Control Tower. No lero kanyo ni ji 11 ero no yudo hinyruok mopogore opogore, kendo ndege makamano kata ne owito ngimagi e masira makamano. Oyang kanyo ni Aircraft Accident Investigation Department sani koro setere gwengego mar mondo mi ononane kendo tim nonro matuta mar yango ni to en ang'o manyalo bedo ni ne okelo masira makamano. Kendo giyango ni gibiro bedo ka gitimo nonro maler, mano miluongo kanyo kod dho ngere ni transparent, kendo mano matut mar yango ni to en ang'o mawinjo ben ne okelo masira makamano. Kendo wageno ni nonro makamano kosetim tibo bed ka ipedhe lela mar mondo mi ong'e ane ni to ng'ikruok ne nitiere kanye, to ng'ikruok makamago inyalo geng' nade ahinya to ne ndeke moko mago light aircraft mosebedo ka yudo masira e pacho kae. Kapok wadhi weche matimore ite mar 2 gi mano mar 3 nyaka rom gajwang' ite mar 15 nitiere machinglo moro, machinglo no oketo wenge jok mwang'eyo lakini magi gin jo ODM, to sani ka chal ka gima rangi mar chungwa idaro wich rangi mar rabolo chadonge mar rangi neno manjana mano maratong. Akeni neno machinglo no e yo machal nade kaka jasomo kapok wadhi weche mamoko ite mar 15. Machinglo makama e Sharon kanene ka an ng'at ma koro chalo ka ng'ama akiana wachno gumo ogume korot mondo kik wich rangi. Ogume korot. Ochalo na jagoro maduong' mano maduong' bura mar ODM. To ng'ama oting'o rangi ma koro rwako law ma orange to kola mare ni yellow, ato chalo na jakom mar ODM.
to tingo gimoro kanyo mar 2027 and beyond to rangi manitiere iye en mano mayelo to ang'eni rangi mayelo en mana apani otemo mana menyo mokuom gigo mosebedo katimore e duond bura mar ODM nikech nitiere jo ODM moko mosebedo kawacho ni wan tiere broad base kendo abo bedo ka wasiro serikal ma manywanda to nitiere jomoko mosebedo kawacho ni oyo jatend jakom mar ODM mosenindo Raila Amolo Odinga nowacho ni kochopo kanyo higa mar 2027 ODM bro bedo ka chungo jal mabro bedo ka ringo kata laro komten piny Kenya e yiero ma 2027 kata kamano gwandruok makamo bedo korume yo machala to kineno ng'ama agana nene tight corner luya tuchne nyowuoyo luya tuchne to bende aneno ken gi brush mano mar rangi kanyo gumo bogume korot rangi bende ok dwani mondo wichi e korot Kenya korom gajwa Kenya lamuna somo para inene yo machal nade juisa no ka sachelo seromo gi dekadek ite mararo gi maradek mano mar Daily Nation bende nitiere koda weche mopogore ma bende wamul ite mararo nyakorom gajwa ngaduol mochung ne kedo koda mibadhi pacho ka EACC bende koro noyudo lo iwacho ni nitiere kes mano mar bura mar lo mosebedo kadhi mbele kum thuolo mar higni mohewa 18 ma bende ne tudo mana en minister e pacho ka mano JJ Kamutho ne okao property kata mna nokao puodho makamane higa mar 1994 mayangore ni en puoth piny owacho manyaka sani koro noseduokne piny owacho puodho makamane nyaka sani iwacho ni kwan ne kaponono no use romo siling bilion 2.8 wanyalo wacho ni en ondamo maduong' ahinya ma dul makedo kod mibadhi pacho ka EACC ogoyo ahinya to e kedo kod mibadhi nikech wang'eyo ni mano lob makamano noseyang'e ni en lob jopiny to kinde mathoth EACC nitiere ng'ala manyime mar neno ni kanitiere lo mora mar jopiny makoro idwa yaki e yo ma ok ni kare tinyalo duoke ne jopiny e yo maber to odiochieng' manyoro ne waneno ka mago apisas mago mawuok ka EACC ka otelnegi kanyo kod jagoro kachiel kod CEO margi kata jatatije margi maduong' mano Abdi Hamed Mohamud odiochieng' manyoro ne gichopo kuro mar mondo mi koro giyang kendo ne gintiere kod jofwambo mar mondo mi jofwambo bende oyangane ni yes ma elo eka 7.1 manitiere Karura Forest makoro oduok ne jopiny dono se yango ni ma en lob jopiny moko winjo bed ni yako ma en ndapo makare ahinya ma EACC osegoyo nyaka sani anya ne jogwe ko bende sibido ka yako lope mago mag piny owacho ite marari ko ni do thulo nyakorom gajwang isomo bende sigana mago mag Jo-Iran ma bende nomak kidino ne gi Jo-Iran auchiel nomak gi kidino ne gi koda yedhe mamero ji ma bende nomak e hedho wath mano ma Mombasa manyaka odiochieng' manyoro no chop gi e nyim doho nanego bed ni loko ne gi wach jalo ero bende loko ne gi wach ne giwacho ni ok gidwa jal makamano nikech loko ne gi wach mok giwinj anyaka sani koro ne gi kwedo kata giwacho ni wan oyo mano jaloko wach miwacho ni en owuok e pinyno mano mar US wach ka ni en US Naval Criminal Investigative Services mosebedo ka loko wach ne giwacho ni nitiere weche moko ma oloko to nitiere moko moko ng'isgi moko ma opando kata withdraw weche mamoko mane momiyo koro ne gikwedo nok gidwa jalok wach makamato magi duto ne oyang ne doho kod jalok wach machielo moyang nyinge kaka Amin Ahmed Juneja ma en jalok wach mano mar doho makoro nowacho ni achije gi wacho ni mano jalok wach mano mar NCIC nyaka sani koro withhold kata shorten information matin no kong'isgi te kaka do wacho kata kamano wageno ni ibo bed ka imiyo gi jalok wach machielo mana kamano kwa gi wach ni mogik wach nonro mar gazet asharo na wach na mogik nyalo mana bede it gazet mar adek piny kanyo makoro nyaka sani koro wach ka ni jonyuola nyaka sani koro nyaka bichula pesa kaponi jopuonjre odhi e ng'anyo to nitiere kaka giketho mwandu mopogore skunde kacha magi duto no wach kanyo kod jagoro mongirore mano jatend migawo mochung' ne wechego mag somo e pacho kae Julius Ogamba makoro wacho kae ni serikal ok bi chulo pesa moramora mar loso kendo skunde mago mag piny owacho ma jopuonjre ne oketho e kinde mag ng'anyo no wacho magi e kinde makoro nitiere skul mano ma Litain Boys High School mayudore e county ma Kericho manyaka sani koro ne dwaro mar mondo me jonyuolo chul pesa mathoth ahinya tok ka jopuonjre e skul no ne oseketho gik moko kata kamano wakoyo mana jopuonjre mar mondo me kinde ma gimedo somo gibed kod horuok to bende wamedo kwayo ne gi hawi maber e kinde ma gitimo penj mopogore KEPSEA, KJSEA, kachiel kod KCSE madhi nyime e pacho kae. Erokamano ahinya Joyce kuom bedo koda e nonro mar gazet nyakorom gajwang gazet momore kind Daily Nation gi Standard dhi nyaw isom. Daily Nation kinyo kiny makawuono ite maiye loso kotende kod bedo janyuol makare parenting.
Aya, Standard kinyiewo kapo nono ni inja ohala entiere koda itemo iye mong'ere kaka enterprise. Okinyi makawuono bende odiochieng' makawuono bende ne waluonu yiero ma bende piny owacho ma Tanzania biro bedo katimo. Yiena mar mondo make gi kanyo dakika 7 tok saa achiel mano mar okinyi ne wadwa Cleophas Oluoch osekre gi twak e chenro mar Upija. Ka matin warada e chal mar fwambo nyinga Sharon Ong'aw.